gie thuoloni. Erokamano Milton, onge chenro madhi nyime e doho mar Supreme Court e kindeni nikech chenro ne orumo seche mag okinyi. Thuolo ma okinde mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ne okelo kwayo margi mogik kotenore kod bura mane gichwalo e nyim doho ni chieng' wuok tich kama ne gikwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua, duoko mane oland kod jakom IEBC Wafula Chebukati. Koro odiochieng' ma kawuono riwruok mar Azimio la Umoja kokalo kuom okinde maggi ne okelo kwayo margi mogik e wi bura makamano, ka kwayo biro kaluwore kod bura mane ging'ado. Kaluwore kod chike kata chenro mag doho en ka imako bura bang' kelo ng'ur mari e doho to ikelo ranyisi kata evidence. Mamago Azimio ne okelo ranyisi kata evidence magi chieng' wuok tich. Kata kamano odiochieng' ma kawuono bang' kane gisekelo evidence kata ranyisi, doho ne okwayogi ni mondo gikel kwayo margi mogik e yor andika kata written submission odiochieng' ma kawuono e wi gino ma gidwaro ni doho ong'ad kaluwore kod bura mane gikelo. Kwayo mag riwruok mar Azimio mokwongo en ni doho mamalo mogik owit oko yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Mano kwayo mokwongo, ka giwacho ni yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani ne nitiere kuo kod chochni e duoko mag ombulu. Mano emomiyo gikwayo joyal buche 7 mag doho mamalo mogik e bwo telo mar Lady Justice Martha Koome mondo ong'ad oko yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Kwayo mar ariyo mar Azimio magichwalo en ni gidwaro ni doho ong'ad oko ote kata lendo mane ogoyo chapa nying jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ka yangogi ka jatend piny moyier kod jalup jatend piny moyier. Gidwaro ni doho ong'ad oko gazet makamano mane ogo chapa kod piny owacho. Mar adek gidwaro ni piny owacho bang' ng'ado, gidwaro ni doho mamalo mogik bang' ng'ado oko duoko mar yiero ma tarik 9 dwe mar 8 dhano odog e yiero mar yiero jatend piny e tielo mar ariyo. Kopogore kod mano, kopogore kod ng'ado oko yiero kendo dok e yiero, bende gidwaro ni doho omi jalar kom tend piny otiko mar duond bura mar kata riwruok mar Azimio Raila Odinga kod jalupne Martha Karua oboke mar bedo jatend piny moyier kod jalup jatend piny moyier. Magi kwayo ma Azimio dwaro ni joyal buche 7 mag doho mamalo mogik omigi. Koro mano ema gikelo odiochieng' ma kawuono kaluwore kod chenro mag doho. Kopogore kod mano, okinde mag Azimio ma otelnegi kod Fred Orege kaachiel kod Jackson Awele bende okelo duoko margi kaluwore kod buche 2 kata ng'ur 2 mane ochwal e doho mamalo mogik chieng' wuok tich. Bura mokwongo ne okel kod jaod bura mag Gatundu South Moses Kuria kaachiel kod Ruben Kigame. Koro e kwayo mar Moses Kuria, joyal buche okinde mag riwruok mar Azimio dwaro ni doho mamalo mogik owit oko kwayo mar Moses Kuria mane okwayogo doho mondo kik winj kata owit oko bura mar riwruok mar Azimio la Umoja. Bende gikwedo bura mokel kod Ruben Kigame madwaro ni ong'ad oko yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ka Ruben Kigame wacho ni IEBC ne okomiyo jolar kom tend piny kod otiko mar jolar kom tend piny mochung' kar kendgi kata independent candidates thuolo maber mar chwalo ng'ur margi. Kopogore kod mano, ne warito ni kweth mar jalup jatend piny William Ruto kod Rigathi Gachagua okinde magi ne biro molo kakae mar kelo kwayo margi. Pod warito nikech kaluwore kod ler mane omi jofwamb weche en ni okinde mag jatend piny moyier William Ruto kod Rigathi Gachagua ne onego bed ni chopo kakae saa 9 mamidhiambo mar chwalo kwayo margi kaachiel kod duoko margi kaluwore kod bura mane omak kod riwruok mar Azimio. Wang'eyo ni odiochieng' makiny IEBC
biro kelo kwayo margi kaachiel kod duoko moro amora ewi bura mane omak kod riwruok mar Azimio kochopo chieng' wuok tich. Chenro madhi nyime mabiro timore kakae en ni okinde kod joyal buche biro bet piny mar kolo bura duto mochwal e gino miluongo ni pre-trial. Bang' kochopo chieng' tich ariyo to chenro mar winjo bura mokel kod Azimio kod joma moko maromo 6 biro chakore ayanga chieng' tich ariyo juma manyien. Mano e gima timore kakae ka wagirito mar neno ni poni okinde mag Kenya Kwanza biro kelo duoko maggi kata kwayo margi kose oyo. Kogikelo kawuono gidhi kelo odiochieng' makiny kendo kaluwore kod chenro mag doho en ni kwayo duto kaachiel kod duoko duto onego bed ni ichwalo e doho mamalo mogik kochopo kiny sa 11 ma midhiambo. Koro pod waketo wang'wa mar neno ka okinde ma Kenya Kwanza biro kawuono kose odiochieng' makiny. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino ka intiere doho ma Supreme. Wadhi kawo yweyo matin kanyo ero, to kapok wadhi e yweyo ote